Machiegni kendo Mahau rowere 900,000 rito duoko kowuok kuom piny owacho ewi chenro mar Nyota manyicha nokel kaka yor siro rowere e yawo thuolo mag ohala manyalo bero ngimagi. Chenrono geto miyo rowere 100,000 omenda mag ohala, tiego mago manie tije to onge kod obok mag lony ma gin godo, mago mane oweyo tiegruokgi e kore, kaachiel kod loso yo mar kungo ne rowere manie ohala. Jolony weche mag ohala wacho ni chenrono nyalo konyo e dongruok mar rowere poni otime e yo mar ratiro. Judith Omondi nigi ler mathoth. 1,000 that are targeted under the business support. En manyo rowere 100,000 ma owinjo mi siling 50,000 mag ohala, manyo mamoko matiyo tije lwedo to onge kod barupe mag lony ma owinjo tiegi, mane ochako tiegruok to wegi e kore kuonde tiego tije lwedo, duto ma mi tiegruok ma onge chudo, kaachiel gi loso yo mar kungo ne rowere manie ohala to onge kod yo mar kungo. Chenro mane dwaro mana rowere 100,000 kata kamano, ma oro kwayo hawa 900,000 e pacho ka mangima. Kaunti machalo kaka Homa Bay, mani kod wards 40, kendo winjo kel rowere 70 e ward ka ward, ni kod rowere 8,275, mane opuodhi tarik 24, Siaya Mahau rowere 6,000, ne opuodhi kata kamano poko wal kaka jok madhi yudo sir. E counties duto makaluo, kwan mar rowere mane ochopo mar ndikore, ne okadho kwan mar ma idwaro e ward ka ward ma en mana 70. Rowere gi duto juma manyien, ichak wal achiel kachiel, ka igolo manie kuonde tiegruok mamalo, ma oseyudo sir mar sirikal e kinde ma okalo, kaachiel gi ma okalo higa ma idwaro. Ne sirikal dwaro ni oneji 77 e ward ka ward. Dhano no yudi moketo kwayo maromo 800,000. Koro igi kanyo ne nitie nyithindo bende manie university ma already benefit government projects moko. Nitie nyithindo ma nie college. Nitie bende joma nie kinde ka 18 nyaka 29 to utieko form 4 to rito donje sirikal programs mag government moko. Koro idhi chunggi. Kopogore kod chenro mag rowere ma osebedi ka itimo e kinde ma okalo, wang' ni sirikand Kenya Kwanza obiro kod yo mar loso kungo ne rowere matimo ohala kokalo kuom agulu mar NSSF. Ma gikoni en achiel kuom yore ma gidhi temogo mondo kik ohala gi podhi e yo mayot. Adieri makende en ni thoth jowa matindo kata mang'eny chako ohala to ohala gore piny nikech ok ging'eyo kaka inyalo tim kungo kod keto ohala. Ng'ama holo dwaro gimoro discipline. Discipline chakre gi keno. Ni katimo ohala matin, boda, saloon duka ta duka. To kona odiochieng' kaka siling 10 kata 100. Nyiso sasa atimo uso rabolo, atimo kaka dware rabolo, kata hawking, kata boda, kata saloon, aketo siling 100 kata 50. Chenro mar kungo magijiwo kod nyuolruok kata interest. Idona haba scheme en ebwo NSSF. Haba scheme chalama kichoko keto pesa siling 1 timi siling 2. Nyiso jana matim kitimo ohala ibo register, koro kitimo ohala pile ka pile iketo pesa mikano mag ohala. Kikano pesa keno no sirikal mi kiketo siling 1 timi siling 2, nyiso double. Nyako chupelo 3 mano pesa mamari. Koro sirikal konyi pesa no gino obiro yo World Bank mondo konji. Ka penjo maduong' to en ni ere kaka chenro ni dipogore kod mamoko ma osebedo e kinde ma okalo. En gima dhi konyowa mondo walok pachwa kaka wang'iyo kaka yore mag ohala onego tim. Ojende wa maluo sani gima onego focus on en kaka wadhi loko kitwa gi timbewa mondo wabed gi the economic power, mondo kata kwa joma tindo wanyalo make decisions ma influence kata chike maritowa to gi kata kaka wadak. Judith Omondi, Ramogi TV.